kama oganda jo Kenya nego be ni lose weche mag uchumi. To ka irango kama chielo nitie kweth ariyo ka, Azimio kod Kenya Kwanza. No wach kanyo ni Azimio kod onjere kod weche gi mochako kuno Kenya Kwanza kaka timo gigi gidhi bedo ka ikonyo Kenya Kwanza timo tijgi mano mar bero uchumi. Siasa kod onje weche gi mag bero ngima dhano kachiel kod ka duoko nengo mar ngima piny. Oketo japiny kama chalo nade. Chunu kaka jotelo mantiere kar kacha. Bende uneno ni kae kama ne Kenya lo bet e thuolo mar higa achiel bang' kusedonjo telo. Mokwongo erokamano. Adwa nyiso osiepna ka ni wacho ni gino no okethre gi bunge kuma ne adwa nyise ni ushuru mikete mafuta masani en VAT 16%. 8% no wakalo e budget mokalo. Gine ne parliament mokalo. Mondo mino okete 8% en ni ne nyaka wabed gi a common tariff across East Africa. Mabe Kenya nodeko kapok okete 16%. To sani katigol usuru no, sani katigol 16% from bech mafuta. Podi biro yudo ka bech mafuta no donjo gimoro 170 kodhi mbele. Nikech bech Kenya, pesa mar Kenya kaluwore gi dola odok piny. So it has nothing to do with ni VAT no contribute onto it. Ne omede to ng'enyne ni nikech teko mar pesa ma Kenya king'iyo gi dola mo wang'iyo godo mafuta koa oko odok piny. Ma kok watimo gimoro to kako medo kaka poni dola sani en siling dola odonjo 150 kodhi nyaka 200 to bei pod moro dhi mbele. Gimomiyo ma timore en niya ng'eny gik mwatiyogo e Kenya ka gin gik mwaomo oko wan waonge mwang'iewo oko. Koro ng'eni wan kwa ng'iepo to watiyo gi pesa waloke dola eka mondo waom godo gik moko. To kwa golo chiemo mang'eny kata wambo watimo gik mang'eny makuru watero oko manyiso ni sama wauso to joka cholowa gi currency mantiere oko tibiro yudo ka gigi dok piny. Ano kada wuoye wach ma ne ji o campaign godo nikech an ng'eni anaja Azimio. Anaja Azimio ne I was on this other side. Kurane okay. I don't represent Kenya Kwanza kama wantiere ni. For the record. But kiwacho wach mar Twak madhi mbele kanyo ta ariwora go osiepna nikech Twak madhi mbele macha to en mana siasa. Jogo duto temo koni gi koni jok moa Azimio to gi jok moa Kenya Kwanza mantiere dialogue kacha. Ng'ato ka ng'ato temo mana ywa kore. In fact, campaign ngeno osechakore mane forum no. Gime yalo kacha en mana ni ng'ane dwa ni mondo wachi mondo ji owinji. To en na campaign ma ji timo kama ntiere kacha. Recommendations ma gibiro bedo ka giwuok godo ng'eny gi gima both sides ng'iyo en weche mag kombe ma giwacho ni koro giwuoyo weche mag uchumi gi mage to gin mana mbaka ma miko go gine. But the real issue kamibiro neno ka biro wuok ibo ng'eni to ere kaka iloso wach ABC manyiso ni jok man kanyo ng'iyo kaka yiero dhi bedo. Ibiro ng'iyo ni to kombe mage ma inyalo keti wadhi keto kom mar prime minister koso ntiere kaka mono side ka side ong'ini to en gi kombe adi monyalo pogo kweth ma entiere godo. Mane gima jibiro ng'iyo kacha. To gi wach mar katiba mang'eni kaka sani ntiere constituencies moko ma chik ka ok oloko to gidhi lal. Mage gik makoro ji timo gi weche mag boundary. Jok moko dwaro counties mang'eny. Kanye kuma wach ma tek ntiere. But king'iyo structure marwa issues to do with economy. Jo Azimio need to give Oyingo Chiu their proposal to the floor of the house. Mondo wa canvas. Kata ka osiepna wacho ingeni kata mane jigo kura wach mar ushuru. Ingeni jo Azimio wan ji 150 gi wiye. To jok mane nitiere e bunge anane e bunge. Jok mane nitiere e bunge chieng' mane go kura ne ok kal dhano 80. Manyiso ni dhano 70 gi wiye ne ok obire bunge. For reasons mano kanyalo wacho ka. Ato na ntiere e bunge. Manyiso ni onge rieko mane Azimio ne nyalo kalo godo chik cha. Kata de wate jok mane ntiere bunge no dwago kura no atamore. Ne unyalo mana yudo maximum kura mar 80 to joka ne niger 160. Iwinjo. Koro aneno ka samoro ji for chien ka ji no concentrate ni to ang'o momiyo jok moko noko go kura kaka ni dwaro kata digo de okoloko. Kata digo to koloko. Omiyo samoro ka you better face to get a situation like that.
tipenjo ni tere bech kucha ni. Bech kucha ni nango. Ere gimo nyalo konyo godo. An kipenja, kano wagoyo usuru koro biro, koro wanyisi kino ero usuru useyudo. Wambende koro golno ne urugope wa. Koro kamane kaka mane decision. And the decision understand with it. Nikech kakoro nyo choko usuru, kipenja kuma kaka ana Migori. Sipna ni baba ni wa Migori. Hiyo doka sani endi for the record in the history. 7.2 billion. Gowi marjotia. Ogol. Mano kaluwore kod usuru mane nitie. Nikech nyaka utudru gi jok moko mondo ureu kweth, mondo uwinjru nikech kuchwa kende ok nyal romo. Sani kipenjo ni ang'o momiyo ang'o mano wayude man danyacho ni kwa sewinjore gi jogi wacho ni akarero wacho ni usure mo uonge godo meuru usuru sani koro gigolo no gope. Jopur nyalo yudo kaka gidhi. To sani kaka koro uchumi dhi mbele, kaka sani uchumi dhi mbele, nikech koro affect everyone. Okodhi mabeto, nikech obedo affected gi gik ma oko. Nyaka koro ji riwre together mondo ji winjre nto ere kaka ma is both sides. Nyaka ji winjre nto ere kaka wanyalo konyo mwananchi ma kawaida. To bende